Amone ng'anyo ma jopuonj chano kochakore wuok tich mar juma manyien dhi timore nyaka chop sirikal ket tim winjruok mane gitimo higa mar 2021. Koloso Nanyuki miano ochayo sirikal kuom tamore chiko ite ne dwaro mar jopuonj ma pachoka koting'o medo jopuonj osara kaka ne giwinjore mondo jopuonj oyud kaka ginyalo konyore kinde ni mangima medo ridore. Miano bende oseyo sirikal kuom rem chwalo ngas kata ayagulu mar okumba mar thieth omenda ma ing'ado jopuonj gino ma okoni osemiyo jopuonj kale achiedh nade mathoth e kinde ma gimanyo thieth. Kunyiso jonyuol mondo kik chandre ni tero nyithindgi e skul e chakruok ta mar adek, Miano okoni sirikal nyaka chore lemo mamalo jopuonj maromo 130 mosebedo ka tiyo e lemo ma gintie sani kuom thuolo mar higni 10. Sisi tuko kwa mgomo utangaza na sioni kitu ambacho kinaweza sababisha ama kinaweza fanyika mgomo usimame. Ile tu inaweza sababisha mgomo ni walimu kupewa kile waliahidiwa mwaka uliopita. Mwaka jana walimu waliahidiwa pesa ati huu mwaka ukifika mwezi wa 7 watapewa. Sasa mwezi umefika wa 7 hatujaona kitu kwa pay slip. Na mambo ingine ambao inafanyika pale kama ni loan. Walimu zile pesa walishukua kama loan. CAC imekata hiyo pesa lakini haijapeleka bank.